Jodak Marinya sub-county Mawendo dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ma Migori okonygi e yudo lope mag piny owacho e chiro Marinya moyaki kod moko kuom oganda e kinde ma bende gidwaro mondo mi piny owacho ogernegi chiro manyasani. George Juma nigi ler mathoth. E kinde ma oganda e kaunti Migori nono tich ma piny owacho mar kaunti ma Migori osetimo e kinde mar higni 3 mar gavana masani Ochilo Ayako, jodak Marinya sub-county Mawendo bende koro kowe oko. Gin bende giloso report form margi mar gavana ma Migori Ochilo Ayako e kindeno mar higni 3 mokalo. E kinde ma gikwano moko kuom chenrogo mag dongruok ma kaunti ma Migori osetimonegi e tend gavana masani, komachielo bende gintie kod ywak ni moko kuom chenrogo mag dongruok ma gisebedo ka gigeno pok ochopo kare. Nokelnwa kendo wan kod pieri nyaka en gima nosegere kendo nyaka gere wasebedo kod yot mang'eny ahinya korka pi. Okonyo gweng' mangima e senta ka bende osekonyowa kuom okange mang'eny. Oting'onwa daraja molari ni wabede daraja no ka koth ochwe nyaka mon bedo kanyo marech manumu tow. Ochako loso daraja ma Manyata, kamp Manyata gi Manyachebe gi madhi dalane. Kuondego ne ok kalre te.